jodak e kaunti ma Homa Bay. Erokamano Sharon, nayudi makare ka intie studio maro Nairobi. Wantiere kaunti ma Homa Bay kandi kama odhiro nyime kod twak ma wan godo e Ramogi TV kawuono kwang'iyo chal mar ochumi mar piny Kenya ka ji osebedo ka ywak kalore kod ngima matek kendo an ka kod moko kuom jopiny ma odwa gogo mbaka matin mondo ginyiswa ni to gin gineno nade kalore kod ochumi mar piny Kenya masani koro oganda mathoth ywak ni omedore ahinya to gigo eko ma itiyogo mapile ma ji tiyogo e udi kaachiel kod nengo mag mafuta kaachiel kod gigo moko mochuno ma oganda osebedo ka tiyogo kinde ka kinde. Jopiny osebedo ka ywak kendo ma an ka kod moko kuom jopiny kaendi modago kodgi mbaka ginyiswa ni to gineno nade nyaka ne jatend piny ka otelo ochumi mar piny Kenya chalo nade kalnegech ndalo mano timo kampen mare no singo mar duoko piny nengo mar garama mar ngima masani koro idho osebedo ofis nyaka no chamu ma jopiny neno nade kalore kod tich mosebedo ka dhi nyime kaachiel kod neno ni ochumi mar piny Kenya odok piny. Biro chako gi nyingi tinyiswa ni kaka achiel kuom jodak ma entiere boma Homa Bay kaendi ngima chalo nade gi piny Kenya gi samolo oseniendi. Erokamano gi nyinge luonga ni Simeon Kwach. An jahala Homa Bay ka kendo adak e Homa Bay. Mano nyiso na ja Kenya. Piny oko osebedo maber ahinya to ne wageno ni singo mane jalup ker by then makawuono en ker mar piny nomiyowa ni within 100 days wabiro neno lokruok e weche mag uchumi nikech kende te ywak mar siasa mane wantiere ma 2022 was all about how to revive the economy of this country. Kwa ng'eyo to waneno ka onge nikech gigo ma determine the change of economy poko odhi maber nikech wachalo kaka weche mag fuel will always determine the cost of a living mar piny. Seche ma en malo iyudo ka gik moko bedo matek nikech fuel ne mitiyogo in as a way mag kowo mwandu to seche duto modhi malo it means ni garama be nyaka dhi malo. Omiyo waneno ka the basic commodities ma dictate ngima mar dhano e piny on a daily survival pok odok piny and mano miyo ywak bedo mang'eny miyo jopiny pod ni mana gi pek. Kwa ng'iyo kawuono it's only in Kenya ema sabun inyiewo siling 250 e bei matek moloyo e pinje te mani kata East Africa. So generally Kenya ok ni mayom in terms of economic status mag oganda ne. Intie gigo eko ma oganda tiyogo pile udi machalo gige mokwon gi gik machalo sukari mo gik mitedo go pile udi gi ko ngeni kaka un johala ma Homa Bay kaendi be neno ka gige kinengo gi ingo jopiny to en singo mane ka jatend piny kane otimo kampen osingo maduoko piny uchumi mar piny Kenya be neno ka sirikal mare ni kod thuolo maneno ni ngimo bedo makale molo kaka en gi sani endi. Ka chako gi mwandu mwatiyogo pile ka pile waneno ka piny bedo matek nikech ngima medore. E seche manyocha wa campaign we were having a subsidy kendo mogo ni yudo ka no they half the price but kawuono nikech the subsidies go no goal yudo ka mogo odok kawuono en 200 shillings per kg. So it means ni ngima medo ridore. Nyo waneno ka jalup president owacho ni fertilizer koro timang'o ochiwo but mondo mi fertilizer ni obed effective today okunyal bedo mayom because farming is a process. Mondo mi wabedi ki the end product ma en koro en mogo it means it will have to take time. So aneno ka measures okaw mapiyo it means ni jopiny pod manadok inyore makata kelo weche mag fertilizer gi today it's a long term, it's not a short term. To kawuono kama piny ochope gi ji waneno ni mondo mi wayude a possible solution mondo mi dhano bede relieved nikech kwa ng'iyo rate of unemployment ni malo. See yudo ka most of the people are surviving below $1 and when someone is surviving below $1 it means ni ngima nyaka bed ne matek nikech kawuono a $1 goes at 100 and something shillings then ang'o minyalo nyiewo with 100 shillings kama kuon kende is 220 shillings. So it's a problem. Sharon bende an ka kod achiel kuom japiny ka ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni timo ang'o e boma ma Homa Bay kaendi to pachi en ang'o kalore kod twak ma wan godo mwang'iyo godo chal mar ochumi ma piny Kenya masani koro oganda mathoth ywak ni malo kabisa. Kadhi nyinga Anvel Matieno adak e kar dak ma Homa Bay e shauri yako lakini e Homa Bay town ka an gi hotel
to wan jotende matindo tindo ngima osebedo matek kodwa nikech kama wause chieng' uchumi oidho, bech mok idhi oidho, bech mogo bende oidho, ngima koro tek kodwa waju biashara matindo tindogi. Koro jatend piny nyaka ne dhi ka otelo, uchumi pod ong'awore ang'awa, to nowacho ni kodonje president to wan jo biashara matindo tindogi wabro yudo kaka wanyalo konyore. Wawinjo matek e kar dak ma Homa Bay ka, wan matek, kata mana kaka wapuk gik moko, kar yugi onge, kama wanyalo loke onge, wan mane chieng'. Koro jatend piny ka winjo jo Homa Bay to kele resruok ne jo Homa Bay. Jo Homa Bay ni matek, wan matek, ngima tek kodwa. Iwacho ni jawala mar hotel e Homa Bay kandi, ukang'e ni sani customer magu moyudo chalo na to kalure kon ngima matek ni bende umedo nengo mag chiemo ma uso ne customer magu twende ma untiego e Homa Bay kandi? Wamedo nengo mag chiemo to ok nyiewre, customers onge nikech ngima tek. Ng'ato nyisi ni uchumi oidho, ok ochiem, chiemo gi watedo doka ot. Kaka watimre gi nyithindo onge, uchumi oidho nwa, ngima tek ne jo Homa Bay sasa, kamora mora ngima tek. Koro kaka wan jotende wawinjo matek nikech mo oidho, mogo, sabunde matindo tindo, gik moko tek, ngima tek Homa Bay ka, wan matek e piny Kenya ka. Kapok awe bende an ka kod achiel kuom jowala kaendi, ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka achiel kuom jowala Homa Bay kaendi bende neno ka jatend piny kane otimo kampen mare nosingo mar duoko ngima piny bang' ka osekawo telo. Sani odhi nyime gi tiyo kaka jatend piny Kenya mar abich. Uchumi mar Kenya neno ka chalo nade gi sani machiegni? Gi nyinga iluonga ni Beauty Zakinyi kata Nyaimbo. Auso rech e chiro ma Homa Bay ka. Uchumi mar Kenya odhi marach, onge tiende wuondruok kata onge tiende wuondo jatelo. Nosingo nwa ni kubidonjo within 100 days odhi duokonwa gik moko piny. Sani wang'iyo sukari kilo achiel at 210, oduoko koso medo. Wan waonge ber mwawinjo kata achiel. To gima mora, an awuoyo kategno, gima mora ni chalre korgi gi korwa. Koro gima lamo, ken ng'ama winjo wach, oinyo wa koni gi koni, chalre to romre, kata no kagone kura koda dagone kura, koro wan marom. Odog chien mondo odog e drawing board, ong'iya ni to ngima motero wani, oinyo wa koso loso wa. Wan gi nyithindo madhi school, onge kaka inyalo ibiro chir mo ing'iyo lita achiel siling 420. Onge giminyalo timo kata onge pesa minyalo kano mitero go nyathi school. Wan ruto inyo wa in short. Sharon, iwinjo ka achiel ka moko kuom jopiny mwago mbaka ywak ka gigolo pasgi twak ma odhigo nyime ka bende gin bende giywak ni ngima osebedo matek kendo kwayo margi en mondo jatend piny Kenya William Ruto ochop singo manogolo e kinde manotimo kampen mar duoko ngima piny mondo garama mar ngima masani koro giywak ni odhi malo ni odog piny mondo chenro mag pile kik rochre. Sharon, erokamano ahinya Ali Abich kuom chwalonwa twak e kaunti ma